gwenge weche mabende wuok e gwenge mekwa en ni kanyo migao mochung' ne midhiero ni e kaunti ma Siaya ichayo ahinya e yulo kata rem tudruok kod migepe mamoko mar neno kaka ginyalo kedo to kod masiche mag mach ma osene e gwengego kinde mago mokadho. Twak mare to kod Lolwe TV achiel kachiel twak makende MCA ma bende orito gwenge mag North Uyoma migosi Buka Bonyo olero ni migao no oserem tudore gi migepego mondo mi koro ginene giloso gechego mag mach ma sani osekwamo kuom ndalo mathoth ahinya kendo koro kata masiche mag mach kaka mano ma bende koro notimore e chaka jumani koro nok nyal kony mano koro miyo ji 15 yande koro nowito ngimagi. Wacho ni koro onge tiende mondo ji ochamo sana to ok ti kendo koro dwani mondo koro gin kaka MCS ginene ni wachno oluw kendo koro ng'eni tang'o minyalo tim e wi wach ma kama. Buka notiyo kod thuolono bende mar wacho ni osiro wach mar kelo pesa e wards mopogore opogore nikech nyaka gie sani pesa matin moseketi jodongruoge ma osebed kitimo neno omiyo ka kaunti obiro medo to biro kelo dongruoge mathoth ahinya machiegni to kod jopiny. Otieko ka okwayo oganda ma North Uyoma mondo koro ni obimiye thuolo kendo kochopo higa manyien e yiero ma ibago dwe mar 8 mondo mi odhi nyime gi tijego kendo kimedo kelo dongruoge moko madongo ma yande koro ne osechako. What BBI a support bende momi a support wach BBI nikech mokwongo kata ber mane wacho ni BBI rach to ne giwachi kiparo ni nitie about 5 and about 10% nitie percentage moro mabiro e ward ma kata bed mana ni okiwinjri gi governor kata bed mana ang'o matimre to mano biro e ward ochuno no biro ma jo ward mari bro form committee ma control this fund to fund ni ubro konyo jopiny nikech en pesa momedore ewi pesa moro and then kendo the fact ni nitie percentage mo 35% mabro bire e county mano miyo BBI ka Nyasaye nyalo yie to BBI onego kadhi mago kende mo onego ging'i nikech mage mabro konyo jopiny nikech ka koro matin mo mano okelne ema konyo ji kama to ka koro dogo mede modogo med moro kende e county dong neno ka koro jopiny bro konyre to dwaro jadongruok ok dwaro jasiasa. Yes. Yes, wan kaka Siaya imiyo 19 million mabire ward. Ma kende ma king'iyo North Uyoma to yudo ka wasekunyo go pige, wasegero go ECDs, waseloso go nderni, wagero go osiptende. Just 19 million. To koro mar BBI ni tingini bro med kendo moro. Ma maybe koro ibro med kata another 20 million. Koro imagine 20 million odogo medre 19 million. Dongina no ka it is a lot of money kana about 50 million. 50 million dong pesa mang'eny. Ma ke jok ni dwa konyo jopiny ni siasa onge wi gi wuoro. Te konya ji. Mano to otemore marach nikech ne disaster wuok game. Mokwongo kawo thuolo ni mar duoko ni families te mane owito jogi mos kendo Nyasaye okawo chunygi mondo ket kama okwe. But chopo kamoro baba ma seche moko wang' yepo katabu osewuok. Koro apani gini ma koro ne kaka koro ne chiro wang' ng'ini seche mane chiro wang' to onge dhano manothoe. Koro omiyo seche moko dhano bende wiye jawil. Seche moko nikech koro onge gama no lose life kacha koro miyo wach no ke gikawo motegno ahinya. To koro nikech ne koro wawito dhano chiegni 15 kung wawito 13 omedre 2 koro gerie 15. Ageno ni mae is an eye opener to everybody, every leader in Siaya. It is an eye opener to ng'ata kata ne governor kende. En eye opener maka wadoka assembly to kwobro doka another budget kata mana supplementary budget wadwa dhi mondo kata ka nitie mtokni maricho mapok olosi mag nego mach to nego be ni koro every leader paro in that line e kaka be koro apare ni sani ka koro wadok to nikech Nyasaye nodhi oyawo wang'wa gi tabu koro nyaka ng'ato ka ng'ato par kaka wanyalo dwaro yo ma Siaya konyrego especially seche ma disaster timore. Ina baba ikendo in gi dhako ti wuok idhi tich ka dhako koparo ni ka chiegi min nyithindo koparo ni wuon nyithindo makata wuok ne sukari to onge odni
wuon nyithindo iwuok lakini nyathini no biro gi ginene gi note moro manyiso ni fees onego bed ni chulo. In ibiro wuok ibiro ng'eyo kibing'e ni tabu ni jikon ka. Siaya nitie gi department and especially department mar kama gechni mag nego mach gi are domicile and department mar roads. To ka CEO roads pok odhi o report ni geche en go to kethre. To ka tek nitie MCAs nitie koda committee of roads ma Siaya. Waluonge ga pile quarterly report. To kapok ondiko ni wan gi fire machines to kokethre, MCA ok nyal ng'e ni nitie fire machine. Aneno gi ariyo kanyo. To an kaneno gi kowir gi range an ang'ene gi ber. Ok anyal dhi chako penjo CEO roads kata joma ni department of roads ni to gechni gi be gibeyo koso giricho. To tingni mane kagi be gibeyo koso giricho. It is upon the CEO roads to report this to the executive or report this to the committee of roads. To wang'eyo ni okay, wan gi geche moko kacha manitie are domicile in the department of roads to gin geche mag nego mach to giricho giketho nikech bwana ni ondiki kendo chule. To karete chule nang'o? Mana kaka in bende in gi odi to jatich ne ywecho to ng'e ni kom ibete chotur to linga dhako bobiro chiegi bende biro to neno ka kom ni otur to gi linga to ka ng'ise dhi bete kom ni migori piny koka gichako nyiero. Akeni biwinja mano dong jogi ok dwa konyi. Kora wacho ni every department mar Siaya nyaka think of helping the governor. They have to think of helping Siaya people nikech gin mwandiko gi wachulo gi pesa. To ka ging'e ni geche gi ne richo, ang'o ma gisetime? Nikech pok gikelo report no e roads committee, pok gitero reports no ni His Excellency the Governor, nikech rasanga ok janeko madiango ng'e ni gechni mag mach okethre to tamre golo pesa to pesa ok mare pesa mar jopiny. Yes. Department ema nindo. Akawo thuolo ni makende mar duoko ne jo North Oyomero kamano. Kuom ne gi paro mondo giyiera mondo abed MCA margi. Asetimo kar tekona. To pod aywago gi nitie morem ma baby time otama pok atimo pesa bende tin. But kalure gi kaka ne giyiera kendo na promise ni dhier mar oro tadwa tieke North Oyoma. Atieko an gi sikunda 18 tasekunyo sikunda 15. Asekunyo makete balls te. ECDs wasegere sikunde gi te. Koda mane my predecessor weyo asetieko te. Proceeds mi uso go pi siling 5 per 40 liters. Inudo go nyithina sari nyuka. Gimadho kendo gimor. Kora mor gi jo North Oyoma. Takwayo gi ni kochopo 2022. God willing nikech nyaka wakete Nyasaye. Kaponi wangima to gidog gimiya komni mondo atiekni gi shida moko aneno mbele kacha. Atiekni gi kabisa. And especially sani koro gima neno adwa dok e agriculture. Adwa pogo dala ka dala dhiang' dher dume. Mondo ayaw dip kar uso chak. Jo Oyoma mondo koro waloke Oyoma ka Kiambu. Jo Thurwa obede ni nyalo tero chak kamoro to uso to mama dogi pesa. Kuon nyaka koro bede mesa. Pesa nyaka bedi ofuko. Yesu be koro bedi e chunyu.